Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori okwedo koko mane owuok e liel e kind gavana ma Migori Ochilo Ayako kod jaod bura ma Suna West Peter Masara odiechieng' manyoro ka gidwaro mondo tend ODM okaw okang' mar chik ne jotelo ariyogo. Jokanyo mag bunge la wananchi go wacho ni gidwaro mondo mi josiasa opiem e ajenda kendo ok dhaw ka bende gikwayo rowere mondo othegre kod josiasa matiyo kodgi e kelo koko. Bende gidwaro mondo mi tend arita kwe mondo otim nonro kendo okaw okang' mar chik ne jatelo manokelo koko e liel manotimore e gwenge ma Oruba e sub county ma Suna West odiechieng' manyorono. Kaka bunge la wananchi wakondem wachno kendo ok wayiego kendo wakwayo ODM fraternity ni mondo disciplinary committee oluongnwa jogi with immediate effect mondo tergi e disciplinary committee. Wadwa mondo ka jogi ok nyal bedo ni Migori kwe ok nyal bede to jogi duto te kik gichung' 2027. Tiuru gi youths maber. Youth sani wakoso tije. Wadwaro tich ok wadwar gik mineno wachonwa go eko. Sani endi wadwaro dongruok. Poverty momiyo watimore kaka nyina youth notimore nyoro cha. Kendo nyoro notimore gima rach seriously. Iyudo ka mine wa mauso nyaka e bath ndara. Gige gi ikawo nikech itiyo kod youths e yo mok owinjore. Ji youths mane osiptal. Tiyudo ka gini eri wan josiasa ema incite this kind of behaviors. Kendo nwanyalo wuoyo mana gi leaders ni kapok idonjo e wechegi, penjrie ni dong' e jatelo. To penjrie ni to teloni nichope nang'o? Nitiere pledges mane singo ne jopiny ni dhi timo. Ok apar ni e jotelo nitiere pledges mane inyalo chiwo ni idhi gori e liel. Ka sa osechopo kaka ochoponi, to siemnwa mane natimo gini. Kendo gima watemo wacho ni kopo ni ok ginyal winjore kigin to giwe involve kaka youth nikech wan wadenyo mok wanyal dhawo to gin giyieng'. Kendo kuom mano wawacho ni chakre sani youths mondo owuog oko mondo ochung' kigin kik giluw bang' ng'ato. Gima wadwaro en tije, wadwa nondikwa, wan goruok ok wadwa. Igori ne ng'ato to kiny magi josiasa ma kiny giromo gin gi Anyuola mar miyo moro mawuok e Shanzu Mombasa mane otho e piny Lebanon dweche ariyo mokalo koro ywak ne piny owacho mondo ojolgi e yor kelo ringre nyargino pacho.